erokamano ne Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye motimo hono nyadichiel, mochako omiya ng'wono kendo otimona maber mondo achak abedi e studio mar Lolwe ka. Chunya mor nikech injili ma wayalo en injili makelo ngima kendo gonyo oganda motwe. Omiyo agoyo erokamano mathoth nikech Lolwe TV gi jok matiyo e iye kotelne kod Nick kod owetene mamoko, Nyasaye mondo ogwedhgi kuom yie mondo injili oyal. Abiro ka mondo okuongo to agoye erokamano ne Nyasachwa mosetimo ng'wonono kendo nitie osiepena moko ma nyithi Nyasaye ma osetimo honni kod ranyisi e wachni. Chunya gombo ni mondo atajie nying gi. Achiel kuomgi en Nick Okello mar Lolwe ma osetimo maber mondo injili oyal. Machielo kendo akwayo ne ngima malach, Nyasaye mondo ogwedhe kama entie, owadwa Tom Odondi, Nyasaye mondo omak bade kama entie. Nying Nyasaye onwang' loch kendo gik mosetimo ne injili dongo. Nyasaye mondo omak bade. Machielo en owadwa Deputy Head Teacher Lieye Primary School Seme Kobudho iluongo ni Wuod Abiero. Nyasaye mondo ogwedh Abiero japuonj kama entiere gi nyithinde mopuonjo. Nyasaye mondo ogwedhgi. Bende staff mar Jonyo Primary School bende Seme Kobudho kanyo. Nyasaye mondo ogwedh jo klas aboro go duto te Jonyo kanyo kendo owadwa Dan ma wuod owade manomiyo Nyasaye otimo ng'uono ma wayudo kanisa e dho beach kanyo En bende kama entie, Nyasaye mondo ogwedhe gi familia. Babagi jaduong' owade kik wich wilgo, Nyasaye mondo ogwedhi. Jotich Nyasaye mosetiyo matek ne injili mondo osudi. Kata ok aluongo nying gi duto to chunya mor kodgi nikech gisetiyo. Owadwa James ma wuod Obilo, Nyasaye mondo otimne hono kama entiere e piny Gem. Nyasachwa ni eri mondo omak bade kendo gimoro amora motimo Nyasaye mondo ogwedhi. Abiro somo e kitabu ma iluongo ni Jo-Hibrania 13 matindo 10 nyaka 13 mawacho kama: Wan gi kendo mar misango ma jodolo matiyo e hema maler onge gi ratiro mar chamo misengini motimie. Jadolo maduong' tero remb jamni Kama Ler Moloyo mondo ochiw ka misango mar golo richo. Ringregi to iwang'o oko mar kambi. Mano emomiyo Yesu bende ne onegi oko mar dala Jerusalem mondo opwodh ji gi rembe owuon. Omiyo koro wawuoguru wadhi ire oko mar kambi, kwating'o achaye ma ne en bende oting'o. An mawuoyo nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno Wiso. An awuod jaduong' John Wiso Ore, ajakochia ma Kamenya. Nyasaye nowara e thurwa kanyo e kinde mosekadho kendo Nyasaye no pod nitiere koda. Mano emomiyo kama intie chunya nyisa ni walam kodi Nyasaye kata bed ni tek machalo nade to gweng' wang'i mondo walam Jehova Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, chunya ogeni mang'eny. I Nyasaye ma janyalo kendo i Nyasaye ma jatimo. Aseneno gi wang'a gik madongo misetimo. Chunya oluori kendo ogeni. Gima tek matami timo onge. Mano emomiyo aluongo nyingi ne mama kendo baba man kod pek mosewuoyo e chunye ni oserumo chutho kendo nyalo osetamore kendo chunye osea. Wuonwa, in ema inyalo duoko geno manyo oserumo. Aketogo e lweti sani, Ruoth itimne hono, i Nyasaye mar hono. In ema ing'eyo kijana matin ni kata nyakoni bende ing'eyo. Pek mokale Nyasachwa ing'eyo. Aketogi e lweti yaye Nyasaye. Obed kata tuo matek mosetamre to oseng'ade bura ni ok nyalre, wuonwa in to inyalo nyalo. Isetimo gik madongo, time nyadichiel kendo mondo wane ng'wononi kod hera mang'ongo. Aluori kendo aseneno gik madongo Nyasachwa miketo e chenro miiko mondo itim ne ogandani, itimnegi yaye Nyasaye. Obed kes mose yal higni mathoth ma koro idwa ng'adi Nyasachwa, kata obedo ni nitie achiel kuom jok mayalogo mohangnegi wach, Nyasaye be jang'ad bura kare. Nyingi mondo opaki nikech in emiloyo. Kawuono ni Nyasaye ibed kod oganda ni te kamoro amora ma gintie, kendo injili ma wayalo ni onwang' ng'wono, onwang' kech, onwang' ber, okel gik ma onge mondo obedie ne ogandani duto. Nyingi opaki nikech in ema iseloyo. Ka wachako bed jaka korwa, ilok kodwa e yore duto mwapenjo kama ok wapenjo kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. Awuoyo kuom wach mondiki e kitabu mar Jo-Hibrania 13. Kendo thuon wach mwadwa wuoye kawuono wacho ni Yesu jadolo maduong'. En ema opwodhowa kuom richo duto mosemakowa. Mano emomiyo kabiro ka sani, jowadwa, to agombo ni atimnie neno matin. Wan mwayalo kata an mayalo ni, samoro ng'ato kuomu nyalo paro ni nawinjo maber kendo kata warruok mwakeloni ni en wach awacha. Nyasaye nogola kamoro madiny kendo matek kendo e piny thurwa e kochiawa ji ong'eya kendo kata kada wuoyo kuom wachni to ji neno kaka notimore kendo jomoko mane obedo joneno gwe tik ni adiera ka dine onge Nyasaye to dikoro ok an dhano. Mano emomiyo wadwa ka wuoyo kodi kuom pek ma jachien kelo ne ji to kik ipar ni in kendi in emokeloni wachno. Wan gini gi nosekelonwa kendo noseng'ad ketwa oko ni gimoro malong'o kata maber mwanyalo yudo ne onge. Kendo jachien ne gombo ni mondo karwa olal nono. Mano emomiyo noketowa e weche maricho e gweng'wa kanyo. Natimo duto mane aparo ni long'o. Kata kamano, nago mok ber ahinya nikech naselal. To Nyasaye ma ok jwang' ji, Nyasaye ma japar ji, Nyasaye mar honni, Nyasaye matimo gik madongo, Nyasaye no nolor chieng' moro ka ok ang'eyo. Kendo anyalo paro chieng' onogo godhiambo ka jaduong' moro ni Joseph Agunga ma wuod Omoro nobiro e dalawa kod injili mar gony mar jomotwe. Noyudo ka an alewo e simbana mwalo kendo gima anyalo wacho manyalo timo ne onge. Nawuok mondo adhi akwere ni gima otim e dalawa kanyo onge nikech wan bende ndalono ne wan kod kamoro maber mane wageng'ore ka walamo. Kata kamano jasigu ne ok odewo kama naleme maber. To iwinjo ni kuma nalemeno ne ok omona timo gik moko te madwaro mondo atim maricho ma andalo naparo ni gin gik mabeyo. Tawuoro nying Yesu ja Nazareth jagony mane otimona ng'wono kokadho kuom lwet owadwa jaduong'no Nyasaye oket chunye kama ber. Chunya ogombo kawuono mondo akelie wach mawuoyo kuom Yesu nyarombo Nyasaye omuga magonyo oganda mantiere kod weche matek e kit ngimagi. Kama somo owachona niya, ni nitiere gik ma jodolo timo kendo gitero nyaka kama ler mar kama ler. Remb jamnigo te gitiyo godo mondo gigol godo richo mar dhano. Kata kamano, gin giwegi gin jodologo tiere kamoro a ma ok ginyal donje. Yesu ema nyalo donje. Tiere kamoro ma ok ginyal wuoye. Yesu ema nyalo wuoye. Tiere gimoro ma ok ginyal timo, to Yesu wano ema nyalo timo. To ringre ma jodologo to ndiko lerona ni gin to iwang'ogi oko mar dala. Bende emomiyo Yesu no bende nonegi oko mar dala ni mondo wan bende wakaw achaya ma nyo kawo mondo wadhi godo oko kuma entie walaw godo bang'e. Adwa ni mondo akoni e ndalo ma nyo okadho chien, ndiko lerona ni kiti tho mane oneg godo Yesu ne en kiti tho mimiyo jok mocha kendo oganda motimo richo maduong' ma piny duto ng'udho ni gima gitimono rach ema ne iguro e musalaba oko mar dala kendo ne en tho mar achaya kod wich kuot oganda mane kadho kanyo ne nene ka twenyo umgi kendo moko nowuoyo kode ka wacho weche madongo kuome jal moro wacho niya Ka in wuod Nyasaye adier, lo resri mondo ilor piny, wabe mondo ireswa. Mano achiel kuom nyadhi, kuom seyo mane oganda otimone. Moko nokadho kawacho niya, yande iwacho ni in wuod Nyasaye kendo nireso ji mang'eny Kendo chiemo ni imiyo ji, jomoko matuore ni ichango, kendo oganda ma nyande nigi pek ni igolo pekgigo ma gidong' kod thuolo. Kawuono in koda kiwuog kanyo mondo gik ma ina timo ne ji ka in be mondo otimni. Winjie seyo mane otimne. To kawuono Yesu no bang' ndalo adek, ah, oganda obedo joneno. Kata gidhi lando weche mok adiera ni jopuonjre nokwale. To adiera ma gin go e chunygi ni Yesu no oloyo tho ayanga, ochier oa kuom jomotho. En e wuon warruok kendo wach matek mosetamore. Winji, wabiro lawo bang' Yesu oko mar dala. Nokawo ringre mondo otim godo misango maonge ketho mondo wan wayud warruok, mondo wan wayud resruok, mondo wan wadwang' thuolo mar dhi e dala ka waloyo pinyni kod bura. Ruodhwano noneno chandruok mane wakadhe. Winji owadwa, chandruok mane ikadheno Yesu nonene. Kata idagi mondo kik iyie kuome, to winji, ong'eyo kama resruok mari ae. Ok bi a kuom jotelo mag thurwa ka. Kendo iwinjo, mwandu ma in godo no ok noresi. Kendo duong' ma in godo gi teko ma in godo no ok noresi. Resruok mwawuoye wuok kuom Yesu ma nyotho e musalaba. Paulo wuoyo kuome kawacho niya, ni ringreu jodologo, jadolo maduong'no nowang' oko mar dala. Wating'uru achaya duto te, waluw godo bang'e oko mar dala. To ka watimo mano, to Paulo bedo janeno ni loch nobed marwa. Winji, aywagi, kendo ang'e ni samoro ka wayalo kama, tineno ni waruma, ni wathagore, kendo iparo weche moko mochot maonge korgi. To we mondo akoni, wan bende waywagi. Tong'ni ng'e ber ma warruok oting'o. Tong'ni ng'e geno ma warruok oting'o. Tong'ni ng'e gweth ma warruok oting'o. De ok iwuoyo kamano, diyie kawuono kama intie, kendo diwacho ni abiro ting'o chandruoga mondo ater oko mar dala kama Yesu ma ja-Nazareth owang'ie ringre kendo gure e musalaba oko mar dala. Oting'o achaya te magi. Kuong' mar dalauno ema ne ture. Okokni kode koting'e musalaba, odhi kode oko mar dala. Iwinjo gik matek motami miseng'ado ni buchgi otamore ayala maber. Ema ne Yesu oting'o kodhi godo oko mar dala. Awacho ni ineno lur ma in godo no momiyo ji osechayi mosewuoyo kodi ma samoro mama e dala kanyo igoyo buchi kiwacho niya onge ohala mikelo e dala ka isedak higni 20 pok kelo nyathi kod wang'i iwinjo ja-Nazareth noting'o wich kuodono kod achaya kodhi godo oko mar dala iwinjo weche matek momako dalauno samoro iwacho ni onge gima ber ma inyalo yudo e dala kanyo winji bura mane oket dalau kanyo gi kuong' moluwouno ne Yesu oting'o kodhi godo oko mar dala noting'e musalaba nokwang' ogore piny mondo ikendi ogore piny mondo idwang' nyithindo ogore piny mondo ogwedhi ichwado bokane mondo ichangi. Boka achiel okadho, mano kansa orumo. Boka mar ariyo otieko nyaka ukimi. Boka mar adek odhi kod korona. Awuoyo nade? Awuoyo kuom Yesu mane oting'o chandruokwa odhi godo oko mar dala. Kawuono ja-Nazareth no pod ngima kendo pod otimo. Ja-Nazareth nogo penjo, bende oyudie ng'ato man kod chandruok madwa yie mondo oluw bang'e oko mar dala? Awacho ni karamo chutho, iwinjo wuora kama intiere no, mwandu ok kel ber. Gima kelo ber en remb Yesu ma ja-Nazareth. Chandruok ma okale kodhi godo oko mar dala. Mane we Paul wachonwa niya, wan bende waluw bang'e ka wating'o achaya kwachomo godo oko mar dala kama yo Yesu oyie mondo ringre Oyudi achaya gi wich kuot, kiguro lwete, kiyanye, kiseye mana nikech wan. Awacho ni iwinjo wachni no ok osekethore e kiwango ma Yesu ok nyal jowe machoke mating'i agogi adundo machak lose mobed kare. Jomoko nokale wach matek moloyo marino. Daktari nong'ado negi bura kowacho ni ok nyalre kendo nomiyogi ndalo. Kata nomigi ndalo to Yesu noting'o ngima mari nokawe kokukni kode kodhi kode oko mar dala mondo otim kode misango ma onge kod ketho. Awacho ni karamo ka dala osebamo monjawore mokethore moduwore ma gima ber manyalo wuokie onge. Kawuono moriemo mar dende nyalo duoko gik mosekethore te. Oting'o achaya, oting'o seyo, oting'o ayany. Jomoko ng'udho kuomi olaw, jomoko seye ka yanye kawacho ni ok onyal. Wan bende watimo mano kuom dagi winjo weche mane owachonwa. Ne waparo ni wadhi maber, onge ber mane wayudo. To kawuono akelo Yesu jaber, akelo Yesu simba, akelo Yesu muga. En kod teko, en kod loch, oseting'o duto kuom duto. Iwinjo chandruogno ema Yesu oting'o. Ndiko lerona ni en e nyarombo ma ka Jehova en emochiero, en emoloyo gik matek ma nyo wakadhe. Iwinjo mama, wach mineno kiwuotho tipenjo weche mang'eny. Mitoka nyalo chungi e ndara ka mondo omi ikal nikech owuoyo kendo go on to ok iwinji ka chandruogi goyo kodi mbaka to wachne mokelo Yesu emomiyo oting'o chandruogino kidhi wang' ringre oko mar dala. Paul ng'adonwa rieko ni wan bende waluw bang'e ka wating'o achaya. Awachoni owadwa, ineno achaya ma ji osewachoni kendo weche mok adiera ma ji osewachono, gik maricho misekadheno, weche mapek mosetamo wang'i, momiyi penj penj matek ma dwoko onge. Ruodhwa Yesu oting'o e musalaba odhi godo oko mar dala kokawo ringre mondo obed misango maonge ketho mana ni mondo in idong' ka in thuolo mondo iyud ngima mosiko ma nyaka chieng'. We asomie wach mondiki e kitabu mar apar mar chik 25 matindo 17 mawacho niya, Paruru gima ne jo-Amalek otimonu e yo ka uwuok e piny Misri. Ne gibutonu mi gimonjou gi kang'eu ka uol kendo ujony, mi ginego joma nodong' chien ka ok gidewo luoro Nyasaye. Emomiyo ka Ruoth Nyasaye ma Nyasachu osemiyou kue kuom wasiku duto molworou e piny ma abiro miyou mondo obed mwanduu, to kik wiu wil mak utieko jo-Amalek mi nyinggi lal duto te e piny. Iwinjo nyathiwa kama intiereno? Parie chandruok manyo wabedogo. Kendo Musa ka ndiko weche e rapar mar chik, to wacho niya, parie uru gik ma jo-Amalek nyotimonwa ka wawuok e piny mar Misri. Kik wiyi wil ni gik ma notimnwago te ne gibuto ka ng'ewa kendo ne gichayo Jehova Nyasaye. Ne ginego joma nodong' chien ka ok giluoro Nyasaye. To gik mane gitimogo te, Musa kawuono ng'adonwa rieko ni ka wasenwang'o piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa dhi miyowa, ma en warruok maduong', koro wapar gima jo-Amalek-go notimo. Kendo kwasenwang'o kwe ma Nyasaye okelonwa no, to watiek jo-Amalek go te. Winji, kweno ok wabi nwang'o ka wabetie dala. Kweno biro nwang'o ka wating'o achaya duto te ma jo-Amalek nyoketo kuomwa. Kendo ka wawuok godo oko mar dala, ka waluwo bang' Yesu ma ja-Nazareth, mwadhi kode kuma ringre ong'awie, to wanalochi. Koro winji, wadwa tieko jo-Amalek. Jo-Amalek mwadwa tieko gin gik maricho ma jasigu nyondiko kuomwa kendo nyoketo kuomwa. Nyoketo weche mang'eny. Nogitiekowa. Ne gikelo chode kama kuomwa. Ne watimo mago. Ne gikelo achaya kuomwa. Mago ne watimo te. Ne gikelo sigu kuomwa. Mago ne watimo te. To kuma ne wagowe gi wechegi ne onge, ne en tho mosiko maonge geno manyaka chieng'. To kawuono Yesu ng'adonwa rieko, Paulo bende ng'adonwa rieko, jodolo bende ng'adonwa rieko, jo-Nyasaye be ng'adonwa rieko ni wating' achayago te mondo water ne Yesu ma ja-Nazareth. En ema en kod teko, to en ema en kod nyalo, en ema tekono Ruoth Nyasaye osemiye. Ndiko leronwa ni onge nying moro mosegol e polo kendo e piny ka mak mana nying achiel miluongo ni Yesu ma ja-Nazareth. Winji, kata dala obam, Yesu biro rieyo. Kata tich onge, Yesu biro kelo. Kata duk nitie, Yesu biro kelo law. Kata mana keche mantie, Yesu biro kelo chiemo. Kata school fee maonge, Yesu biro kelo. Kata peke modonjo, Yesu biro kelo yot. Akwayi kama intie nyathiwa, akwayi nyaminwa, injili mwayalo ni, injili ni nigi lwete, injili mwayalo ni, injili ni, ni kod wang'e, injili ni kod tiende, oneno gik madongo, oneno gik matek mosetamino. Kawuono minde yaw dhood chunyi, kawuono minde yie kuom injili kama intiere no, minde wach moro donjni niseketho kinde mang'eny ka intiere oko kimanyo gik mok nyal konyi, mwandu mathurwa ka kaneno ni gibeyo kata gibeyoni kata gimiyi mor, to giko mar weche te kuma ne giterie onge. Yesu emochung'ie loyo. Yesu ja-Nazareth en emochung'ie loyo. En ema noting'o chandruogewa duto te. En emonyalo resowa. Onge gima tek manyalo tame. Onge gima tek mosetemego modwoko ripot ni ok nyalre. En e jadolo maduong'. Yesu e jadolo maduong'. Yesu ema nyalo pwodhowa kuom weche te matek mosemakowa e dala, mosemakowa kar tich, mosemakowa e yore, mosemakowa biashara, mosemakowa e ngimawa. Iwinjo, Yesu no kende en e nying mosegol mane kod teko, en e nying mosegol mane kod gweth, en e nying mosegol mane kod loch, en e nying mosegol manyalo kelo gik ma onge to betie. Iwinjo mama, iwinjo nyathiwa, isetemo kama intiere no, dhogi omoko, mon oseweyi apar, ipenjori kendi, wich kuot ma kama itero kanye? Iwinjo je mama, iseweyo chwo auchiel, mar aboro ema intiere godo no, tawachoni kawuono ni miniromie kod Yesu ma ja Nazareth e tie yawo kacha. Yesu wuoyo gi mama moro, okone ni winjo kata ma in godo no bende ok chuori, miseweyogo bende abich, to kata min godo sani no bende ok chuori. Jalno ringo dhi, oluongo jodalagi, okonegi nowinjo aseyudo ng'ato monyisa weche te matimore e kit ngimana. Kawuono bende Yesu mwawuoyo kuome biro nyisi in bende kit ngimani, pek mikadheno, gimiparo ni ok nogole, gima biro gole en Yesu moseyie mondo ringre owang', oseyie mondo ringre ogur oko mar dala. Wachoki, chok dalau gachaya te man kuomi, chok dalau gachaya te kod seyo ma ji osewachone, chok anyuolani gachaya te mosewachnegi, chok nyithindi gachaya te ma osekale ma kata chiemo onge e ot, kata gik mabeyo onge, gik mikwano onge, chokgi te, achayago te wachoki, wadwa tero oko mar dala. Ka watimo mago duto te, Nyasaye ma ja Nazareth, Yesu ma yalo wachni, Yesu mane oresa, mane okwanya buru kaleo, Yesu no pod ngima, pod entie, pod obiro timo. Aluoro nying Nyasaye no. Nyinge mondo onwang' teko, nyinge mondo onwang' loch, nikech loch mokelo to siko nyaka chieng'. Wapar anena gik ma jasigu notimonwa ka wanie yo e ndalowa mag kia. Kawuono akwayi kama intie, kata iparo ni tekni mi ok inyal, inyalo nikech Nyasaye emotelo e weche duto. Akwayi kuom ng'wono, akwayi kuom hera. Nyasaye pod ngima, Nyasaye pod timo. Yie kuom Yesu ja Nazareth. Wach kama intiere no ni Yesu war chunya an jaricho mondo ine gik madongo mobiro timoni. Chak inuo kendo ni Yesu war chunya an jaricho. Yesu nongima, pod entie, pod otimo. Obiro gwedhi, enoting'i malo. Nyasaye ma jang'wono mondo oriti. Kech ni Yesu wano ni kod teko, ni kod loch. Nyinge mondo nwang' teko kuom gik madongo mosetimoni. Alamo ka yie nosetimoni, otim nyadichiel kuom ng'wono. Walamo Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, chunya ogeni mang'eny. Aseneno kod wang'a gik madongo mitimo. Kendo aseyie ni pod ingima, pod intie, pod inyalo, pod itimo. Aseneni, yaye Nyasaye, kitimo kendo iketo chenro weche mabecho ne mama kod jaduong'ni gi kijana gi nyakoni makadho e wach matekni. Wuonwa, akwayo miwa chuny mar mako weche mwasewinjo. Kendo kawuono, yaye Ruodha, aketo jal man gi chandruogni e lweti. Obed tuo mosetamore, Nyasachwa in min kod chang. Change yaye Nyasaye. Imiye kwe ma pinyni ok nyal chiwo, tane badi kisetimone. Obed wach makata ok awacho sani, wuonwa in inene. Timne ng'wono mondo wawuog ei dala waluw bang'i e kambi, oko mar kambi. Nyasaye kama ringri oketie, kimiyi wich kuot, kwating'o wich kuot te mag dala, wabiro mondo miwa yueyo. Ng'wononi mondo umwa e weche mwapenjo, kata ma ok wapenjo Nyasaye, timnwa kuom ng'wono, ok wachuni, dwachi otimre e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho mokwongo, an nyinga Bernard Otieno Wiso. An jayalo Ruth nowara e piny Kochia. Wuora en John Wisore kendo kwarwa en Ore ma wuod Wiso. Piny Kochia kanyo Nyasaye nomake bada. Mano emomiyo akoni maler ni ka dipo ni iwinjo injili ni kendo inyalo chung' kod injili ni, namba nitiere kanyo, tigo go mondo wawinjre weche moko kendo walame Nyasaye. An gi kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora Phase 5. Ka intiere Joy Villa e ndara mar Kabrono, luwe kidhi AP line. To kichopo e skul mar Samlis Education Center, chung' kanyo, wanie bathe kanyo. Bi kanyo mondo walam Nyasaye. Noganda te ma injili mayalo ni osekonyo. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oting'u malo. Nemke namba musetiyo kugochona godo no, tigo kendo. Iwinjo mama manyo ala Kisama, Nyasaye mondo ogwedhi. Minwa manyo a Kariobangi, Nyasaye mondo ogwedhi. Minwa manyo a Iten, Nyasaye mondo ogwedhi. Ng'wono te mag Ruoth mondo oting'u malo. Owadwa Julius Otieno ma wuod Odondi ma bishop ma wuod Gem. Nyasaye mondo ogwedhi in bende gi tich matek miseko timo. Owadwa Joshua ma wuod Odondi, gimoro amora mitimo, Nyasaye mondo ogwedhi. Bi e kanisa wa kama asewachoni no mondo walame Nyasaye kanyakla. Kanyo wanie gi jodolo ma Nyasaye osewiro. Barnabas nitiere kanyo, Awuoda nitiere kanyo, Oyule be nitiere kanyo. Bi kanyakla mondo wati tich Jehova Nyasaye. Biro yudo mine mosewere ni tijni biro konyi. Mama Mary Atieno biro konyi, Irene biro konyi kanyo, Mama Emma Wuoro Witi biro konyi. Nyasach polo mondo ogwedhi e yore duto nyaka ma ok wapenjo. Ok achuni, dwach Nyasaye biro timore kuom ng'wono. Alamo ka yie ni isetimo e nying Yesu. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Olimo ya wendora.